More nyikwara mogiro kama na kum ketera mogi TV kaneno kanyaseo yieno mochopo sani saa 3 kama biro goye mbaka e buch jopiny bange wantiere ka Ndige Elizabeth Otieno Nyarugenya kaka jaloko marwa bange neno kombe mobet kagi modhi bedo gi joma go mbaka wach mar buch jopiny magi welo morito ka India achiel kuom gen Fred Okango en jakanyo mar Azimio machielo en Kennedy Ondiek jakanyo mar Kenya Kwanza to gi Alvance Odhiambo jakedne rowere wabro penjo gi ni to ng'anyo ni rumo koso senators bende koro sani dwaro ni mondo lok tend migepe mopogore gi jatend piny biro timore koso jatend obila bende Jafeth Koome gidwaro ni mondo gole apisi mage mbaka mobro goyo bang' daka matin ng'anyo bende ntiere kaka ji osedonje kendo koro jonjore manie iye wabro penjo ni to koro ng'anyo ni rumo kamano koso mane mbaka mobro goyo bang'e lakini sani ando nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa magi weche manyien mawango. We were better than them at everything. They are making progress at a faster rate just because of their second name. Dissolve cabinet, reconstituted. Mr. President, disband officers outside the constitution. Bang' ng'anyo mapek mar rawere, senators koro wuok oko ka siro dwaro mar timo lokruok mar arie e sirikal ka jood bura bende odagi ni kik medgi osara. Wale tunawapata pale kama wanavunja hiyo the flames hii chikenin. So wamevunja wakaingia. Sisi wenyewe tuko hapa tuna protect hizi maduka za Imenti juu walikuwa wametarget hapa Imenti. Pinjo medo wuok kaluwore gi lokruok e kit ng'anyo manyocha ochaki gi rawere ka sani nenore ka gima jonjore odonje iye. Alikuwa anaenda kununua sukari ili kesho ajitayarishe kwenda shuleni. Kidogo nikapigiwa simu mauti imempata. Familia mar japuonjre ma jaklas 12 Sibania yuago ratiro bang' ka rawerano ni onegi e ng'anyo. Chaka ni weche manyien ni senators dwaro mondo jatend piny Kenya William Ruto tim lokruok ne tend migepe mage kendo riembe tich jotend migepe mani kod chilo mag mibadhi. Senator ma Kakamega Boni Halwale kod nyawadgi ma Marsabit Mohamed Chute oseyo obila kuom chielo jong'anyo kod magina kendo gidwaro ni ogai mar obila Jafeth Koome mondo gole apisi. Senators bende ogoyo nduru ewi josiasa kod jotend migepe magiwacho ni omeo e thuolo machuok mana bang' piny owacho mar Kenya Kwanza ka otelo. Chris Owino nigi ler mar wachni. E twak margi ewi chal mar piny Kenya e od bura, senators ojiwo jatend piny William Ruto mondo tim lokruok e tend migepe mare kendo riembe e tich jotend migepe machilo mag mibadhi osemieno. Senators wacho ni okang' ma kamano dhi duoko yie mar jopiny kod rowere mag Gen Z e piny owacho mare. Dissolve cabinet, reconstituted. Mr. President, disband officers outside the constitution, including CAS, including Prime Cabinet Secretary. It is not in the Constitution of Kenya. Mr. Speaker, including officers of First Ladies, including, Mr. Speaker, advisors. If advisors are useful, then what David Lee is doing is not advice, is misadvice. Let them go home. There are other people, Kenyans, who can do the same job effectively and efficiently. Futa wakasi. Sack them. The other day you heard about fertilizers. That man is still in office. Cooking oil. The CS is still in office. Kaluwore gi duol mochung'ne kedo ne ratich oganda e pacho kae KNHCR, ji maromo 39 ne owito ngimagi bang' obila chielogi kod magina e kinde ma ji mamoko mohewo 600 to ne owuok kod hinyruok mag magina. Ewi mano, Senator ma Kakamega Boni Halwale kod nyawadgi ma Marsabit Mohamed Chute dwaro mondo jatend piny William Ruto oriembe tich ogai mar obila Jafeth Koome. Mr. Speaker, the President should quickly restructure the security organs by firing people, the IG included. And finally, but not least, all the Sky teams must be grounded. I thank you, Mr. Speaker, and I'm on. Senators bende ogoyo nduru ewi josiasa kod jotend migepe magiwacho ni omewo kuom thuolo machuok bang' piny owacho mar Kenya Kwanza kao loch. Ne gitudo weche makamago kod weche mag mibadhi e sirikal. How would an MP be able to donate 20 million shillings
at Harambe. He was very offended. In another function, I saw a minister of this government carrying a white bag on the back like this and started announcing how many millions are in that bag. Said, Moja, Billy. No. Mr. Speaker, if we don't refuse these things, people like Murkomen will think that they are giving us their money. It's not their money. Those are proceeds of corruption. I saw a minister, CS, wearing a watch named Hublot. I don't know if it's Hublo or Hublot. That one, I need to be corrected. Costing 3.2 million shillings. If you look at his belt, 500,000 shillings. His shoes, 680,000 shillings. The suit, almost 1.2 million. 6 million shillings. Bwana Spika, tumeona katika harakati za wale wa Kenya ambao juzi jana tulikuwa pamoja. Hivi leo watu hawajamaliza miaka miwili ndani ya hili bunge. Tunaona ya kwamba watu maisha yao yamegeuka. Wamekuwa matajiri zaidi ya vile inavyokana. Jatend kweth Jod Buramathoth e Senate Aaron Cheriot kod Senator Manandi Samson Cherargei oyango ni jopiny gi thuolo mar tero ng'ur margi e od bura kendo seyo obila kuom ne rem e miyo jong'anyo chenro maber mar chwalo ng'ur margi e kinde ng'anyo. Mr. Speaker, we acknowledge as a House and I'd wish to go on record about this, that this is an indictment of us as a leadership in this country. And I want to assure the Gen Z and any other Kenyan, Mr. Speaker, Parliament is a public place. If they were proper organization, they would have accessed Parliament. Many Kenyans access Parliament. I want to put this straight, Mr. Speaker. Under Article 126(1) of the Constitution of Kenya, Mr. Speaker, Parliament can sit anywhere. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Bang' ng'ur wuok kuom jo-Kenya wi okang' mar medo jotelo osara kochakore dweni, duol mar chano osara SRC koro ng'ado oko chenro mane osechapi oboke mar sirikal e dwe mar 8 higa mokalo. SRC wacho ni okang' mar chungo medruok mar osach jotelo obiro kaluwore gi pek mar ochumi manie pacho ka sechegi. Jatend migawo mar jotich Moses Kuria bende nosendiko oboke mar yango ni kaber to nego duok piny osara mag jotije sirikal. Kaka jafwambo marwa Lydia Okeyo lero, moko kuom jotelo bende osegolo duondgi kendo wacho ni gin ok gidwar ni medgi osara kindeni. Duol machano osach jotije sirikal SRC owito kucha chenro mane geto medo osach jotije piny owacho kaluwore gi okenge manoketie chenro ni higa mokalo dwe mar 8. In consultation with the National Treasury, SRC hereby freezes the upward review of salaries for all state officers and will review the advice for all other officers, taking into account the current realities of the economy, taking into account any contractual commitments and reduced budget so as to ensure affordability and fiscal sustainability of the public wage bill. Maen kalora gi ng'ur manogol gi oganda jo Kenya enya kinde mang'anyo wi pek mar ngima osebedo kadhi mbele pachoka kamoko kuom oganda dwaro mondo mi jatend piny Kenya William Ruto ogwe tao. Duol no lero ne gitiyo kanyakla gi bede sirikal mamoko mar dugo kwan mag osara ma chulo jotije piny owacho nyaka tamalo 35 kalora gi chike mapachoka kata obedo ni sani en ya tamalo 46.64. Consequently, the wage bill has come down from 54.77% of revenue in 2020-21 to 46.64% in 2022-2023. The wage bill is expected to further decline to 35% of revenue by 2028. Mabiro bang' jatend piny Kenya William Ruto chiwo ote yoro oboke ne duol no mondo mi ochung chenro no kalore ni paro mar chik mar omenda osewit kucha kendo ochumi mapacho ka bende ni kamarach. Jatend migawo mar jotije sirikal Moses Kuria bende nondiko ne duol no mondo owit kucha paro mar meto mar osach jotije piny owacho kowacho ni ok owinjore. Okawo 1.1 maina tamalo 47 mar osuru kendo kete osara gino mawe aguch Kenya gi tamalo 54 mar omenda mochoki ne weche dongruok.
chulo gope kod chenro mamoko. There is a problem because as a percentage of revenue, it is consuming more resources than it should. That is the wage bill itself. But if we look at the salaries in absolute terms, for a number of the public officers, it is actually way below the market. Jatend kweth manoke od bura Opiyo Wandayo yango ni kik mede osara to kar mano ti kod omendago e ndiko jopuonj junior secondary tich, ndiko rawere tich kod chenro moko. As a matter of fact, again, I want to go on record that I, together with my deputy, Honorable Mbui, have rejected in totality the purported salary increment by the SRC. I think we need to give you and we are asking the National Treasury to reallocate that money towards employing the JSS teachers, towards employing health workers, and in fact towards helping the youth who are out there struggling to get gainful employment. Jod bura Manyali Mohamed Ali oyango ni ma oken sama kare munjo media jotije piny owacho sara kaloro ni thoth oganda jo Kenya onge tije ka bende ochui mapacho kayulo to kar mano ujo duok piny osara go kendo oketo omenda go e tije mamoko. SRC iko pale kwa mujibu wa katiba. Sisi wabunge hatukai chini tukajiongezea mshahara. SRC inaongezea wafanyikazi wote wa serikali Kenya nzima mshahara. Na wakiongeza sio sisi tumewalazimisha kuongeza, lakini nataka kuambia SRC ni makosa kuongeza wakati nchi iko katika hali hii. Wakati sasa hivi ni wakati wa kujenga nchi, na hii SRC haijaongeza sasa hivi, ni bad timing. Unasikia kuna wakati uko mahali pabaya, wakati mbaya. They have expressed desire that they are willing to have a pay cut. We would definitely be more than happy to go that direction because they have expressed their interest to do that. So it is not impossible. It can be done. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Ogai mar doho Martha Koome olando ni gichungo chenro mar ndiko jong'ad bura 11 mag doho mag appeal. Koome olando ni gikawo okang' makama kaluwore gi pek mar uchumi ahinya to bang' migawo mar omenda dwaro ni bad migawo no ng'ad budget margi bang' podho mar paro mar chik mar omenda. Kokalo kuom budget mar siling bilion 24.6 manyocha oketi ne bad migawo mar doho, Koome nyocha geno mar neno ni gindiko jong'ad bura mamoko mondo mi okony e dino fuok mantiere sani. E thuolo ni Kenya ni kod jong'ad bura 29 mag doho mar appeal. Koome bende yango ni nitiere dhungruok mar buche 13,331 mapod odiwo. E ote mare okoni nitiere dwaro mar mondo mi giti gi omenda e jiwo arita mar jotije doho bang' ka masira mar nek mar jang'ad bura ma Makadara nyocha otimore. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua okwayo rawere mapacho kaendi mondo yie ochung ng'anyo ni mar jonjore osedonjore kendo koro kelo lal ne jopiny Kenya. Gachagua mane losi e kaunti ma Laikipia okwayo rawere mondo yie mar twak gi jatend piny Kenya mar pedho dwaro margi. Ne olosi e ik mar nyamin mare mosenindo Lea Wangari. The young generation, Gen Z, as your father, my sons and daughters, we have heard you. You've spoken very clearly. The message is home. What you started as peaceful protests, unfortunately, have been infiltrated and hijacked by criminals with criminal intent, who are now engaged in looting and creating mayhem. My sons and daughters, listen to us as your parents. I think if you agree, we want to plead with you to call off the protests so that criminals do not hijack them. What you had started in good faith with a message to the country, infiltrate and hijack and bring chaos to our beautiful country. That is my plea as a parent to my children. And I want to say that now that you have been heard, a mechanism is being worked on how the issues that you think needs to be addressed will be addressed. Ng'anyo manochaki kod rawere motisi ni Gen Z oyangore ni koro kawo route machielo kendo koro jonjore odonje iye.
jonjore go donjore e kind jong'anyo kendo sani koro gikelo midhiero ne jo ohala kendo girodho nyaka rowere manie ng'anyo. Penjo en niya, ng'ama dibedi noywayo jonjore go moso e ng'anyo makamago? Walter Nyambaga miyo ler mar wachni. En ng'anyo manochanore kendo mar kwe ka rowere poto kamire e dier boma kendo kwa kapaya ka giwuotho ka jok magoya goro mar loch. Ng'anyo mar sundo kiro paro mar chik oko mar 2024. E kinde ng'anyo go, ojende ne ting'o mana bendera mar Kenya, boke kod andika makwedo paro mar chik. Rowere go ne ni kod wer mar thicho oko William Ruto. Kalew githulo oko muya mar firimbi kaka yor ng'anyo mamuol. Ng'anyo mane gimosore kod obila ka jok mane temo nyiso njwaria mar kwalo mwandu ng'ato ne mulo dende maber. Hao tuseme hawako na sisi maandamano yetu ni amani mnavyoona. Kod goch kagwo sudhe ranyisi ni jenzi ne okodich kod mwandu ng'ato. Ng'anyo ne koro medo mitni kendo ne chane kokale mbui mag X, TikTok, Facebook e kind mamoko. Ma ne miyo rowere go nyiedhore oko kar rombgi kendo ne gidhi achiel kachiel kata live. Kata kamano, picha mar ng'anyo oselokore kendo jopiny koro neno ka gima jonjore odonjore kod ng'anyo no kendo mayo ji mwandu kod timbe mag njore mamoko. Things have been sent everywhere, stealing from people, snatching people's phone. E kar dak makangemi, jariemb apiko moro idado oko e wi apiko kendo irodhe kabund teng'o machwe mae simbe kod mwandune mamoko kod jonjore e dier boma. Rowere momanore kod arunge, aboti kod ludh gembe luorore e boma ka giumo wengegi kod abuog rombe to kod ogute moko magalagala ka gikoni girito mwandugi e boma. Si wenyewe tuko hapa tuna protect hizi maduka za Imenti juu walikuwa wametarget hapa Imenti. Kata odoko ni arita kwe oredi e kinde mag ng'anyo e okang' mamalo, timbe moko magalagala mag ndio mago Belsibuth itime wang'o bila. Ranyisi en mar lori man kod andika ma ok opandi manochopo e boma kod sanduge mag jok motho machwe riedgi e boma e wang'o bila. Ahinya to odiochieng' alanga ka piny neno. E tukni machalo kaka mag Quickmart idonjruok godo kod jonjore ma cham minyal cham ka moko to timo shopping machal kod mago mag Christmas. En were supermarket kendo giwuok ka ok gichudo. Penjo maduong' en ni to ng'anyo mane manyalo bedo ni oolo jonjore ng'anyo mag rowere mag Gen Z? Kale mbui mar X, chiel kuom jong'anyo go mag Gen Z, Boniface Mwangi, okone sirikal oweyo jonjore monjo kendo yako mwandu mag jopiny. Nyari Gen Z Anifa to wacho ni nitiere jok moko mane omiyo omenda mondo tem rocho ng'anyo mag rowere mag Gen Z kendo kwero ni pesago gin mag uso mise kata dwaro mag sirikal. Gen Z go bende okoni matimore apayago gin mag njore ka gilero ni gin ne gibiro kod simbe ma ok kite. E boma moko kaka Mombasa, geche otoy mach kendo mwandu mamoko iketho. Dibed ni sirikal tiyo kod jonjore mar rocho chenro mag jong'anyo kose? E penjo ma oganda mathoth penjore. Jolony korka chike to kod nono timbe mag maundu Dennis Bwana ma bende en okil e piny Tanzania ne kod paro mane wi wachno. Kore pinje mag Afrika gi jotelo nigi yore mang'eny mar compromise ng'anyo machal kamano. Kore nwang'o ka nitiere jonjore moko ariyo adek mipidho e kind ojende mondo tim weche moko ma ni kare. Dennis Bwana okoni kopo ni josiasa tiyo kodgi to biro fwenyore lela. King'iyo gini matut ibiro fwenyo ni jok manuang'o shida, jok mimayo kata ojende minego gin achiel kuom jok manie ng'anyo. Koro ok yot kuwuok oko kaka jok madhi manyo ratiro maru tuchako negoru kendu, uchako maru kendu kata uchako timo weche moko ma ok ni kare. Ogai mar Azimio Raila Odinga okoni giseneno ka ng'anyo mar Gen Z ne muol kendo mar kwe. Kata kamano, jonjore moko konore kendo kwalo jopiny ka moko muko gedo kod kuonde mag ohala. Odinga okoni jonjore go bende bambo nyaka Wakeini. Raila oluone gi kwedo kitungilo mag mecho kod jonjore matimore kinde ng'anyo. Rowere mag Gen Z wacho ni ne gin kod ng'anyo mar kwe mong'ith ma onge koko kata matin. Kata kamano nitie jonjore moko mopilore ng'anyo kendo weyo oganda kod inyruok machalo kaka mayo gi mwandugi kod mamoko. Penjo maduong' en to en wuod nyang'a ma wang'e okolo kudho madwa ni mondo oke kama ne ok ochuowe. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi.
Japuonjre ma klas 12 e skund sekondar ma Isibania ne ogo kod lisasi mowito ngimane e kinde ng'anyo mar kwedo jatend piny Kenya William Ruto e boma ma Isibania odiechieng' manyoro. Japuonjre ma jahigni 17 no ne odhi e nyiewo gigegi mag somo kapok masira nomake. To kaka jafwambo marwa George Juma leronwa, jonyuol mage ywago ratiro ewi nek mar rawerano. Ng'anyo mano bagi e kaunti mogudu chieng' manyoro mar kwedo jatend piny Kenya William Ruto ne oweyo ka ji 2 nowito ngimagi e kaunti ni. Achiel kuom ji 2 manowito ngimagi en japuonjre ma jahigni 17 masomo e skund sekondar ma yawuoyi mar Isebania. Kwa candidate alikuwa anafanya mtihani, so Mungu unaishwa nguvu. Kaluwore kod familia ma japuonjre moyang kaka Anthony Masharia mane oriko nitiere e klas 12, japuonjre ni ne odhi boma ma Isebania mar nyiewo gigo monego doggo e skul odiechieng' ma kawuono e seche mane ochiele kod risasi kod obila. Alienda kufanya shopping ya shule, arudi aende shule leo jioni. Alikuwa amefurahi, anarudi shule aende amalize mtihani, lakini suddenly ameshampasua moyo and is no more. Min japuonjre ni Miriam Patrick wacho ni japuonjre ni ne odhi nyiewo sukari manodogo e skul e kindeno manoromo kod thone e boma Isebania. Mtoto ameondoka muda sio mrefu. Alikuwa anaenda kununua sukari ili kesho ajitayarishe kwenda shuleni. Kidogo nikapigiwa simu, mauti imempata. Ndio nikapigiwa simu kwamba we ni mzazi wa Masharia, yuko hapa chini ameshutiwa risasi moyoni. Na akafariki hapo na hapo. Japuonjre ne ogo kod lisasi agoge kendo ne owito ngimane kanyo e kinde ng'anyo mane obagi e boma Isebania. Ndugu yangu ndo aliyepiga risasi ya kifua. Wamepasua moyo hadi kifua. Jodak ma Isebania sapod makuri aweso kwedo nek mar japuonjre ni kabende gidwaro mondo koro okaw okang' ne obila mane otimo nek machal kod mae. Shaue wa mama acha watoto kutumalizia watoto wetu. E kinde ng'anyo no matimore odiechieng' manyoro, rawera ma hike nitiere diere bende ne ogo kod lisasi mowito ngimane e boma ma Rongo. Nyaka sani ji maromo 2 osewito ngimagi e kinde ng'anyo e kaunti ni ma Migori nyaka ne ochakre juma ma okalo ka ji maromo 11 bende osidho hinyruok bang' obila chieli kod lisasi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wadhi e yue moro machuok waduogi weche manyien bang' dakika matin. Nikaingia kwa mkahawa, mimi kichwa yangu, akili zangu zote ilikuwa kwa nyama choma. So si kuona bado ina run. Vile nilienda tu kukaa chini na nikarudi kwa simu, nikapata bado ina run. Nilistuka sana na nikakaa shout immediately. Vile niliona hivyo, hata nyama nilikuwa nimependa, nilijaribu kutafuna, iko ngumu sana. Si kukula tena hiyo nyama. Mimi ni mkulima na niko na projects, so ni kuendeleza tu ukulima yangu na projects zangu. Ukichukulia ikuwe ni rahisi na ujue vile mtakaa na captain mcheze mzuri, utaielewa. Lakini with the time, the more unacheza, the more unapata experience na unajua jinsi ya kucheza. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Kote nchini mbele tuendelee, mbele Kenya twende mbele. Kenya twende mbele. NCBA, go for it.
Kati ya watakaofutwa machozi na mimi nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Hakuna tena cha mikosi, ni kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Komando wa Yesu, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *381#. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Asante sana. Nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu. Gonga ushinde chapa in seconds. Ni simple. Ingia gongagonga.com, register, deposit, wekelea stake yako na ugonge mamili. Game sasa iko in your hands. Cheza na pesa yako. Cash out winnings at your own time. Gonga ushinde sasa. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Gonga. Joala e bombe mopogore pacho ka endie kwano lal makore lach bang' jong'anyo monjo kendo turo dukni kod kuonde ohala kuma ne gikwale mwandu moko bende gitiaye nyaka mach. Ywak gi maduong' en ni piny owacho mondo koro omi oranga ne kaka nyalo rakore gi jonjore nikoni sani koro ponde jong'anyo mar timo maundu. Joja oko nigi ler mar wachni. Ma en magawa mar Cafe Point mantiere e apaya manyerere e chuny boma ma Mombasa. Kae ne wayude ka funde dhi nyime kod chenro mag temo loso magawano mane omonj gi kweth jonjore e ng'anyo manyoro tich ariyo. Moko kuom jogo mane masirano oyudo ne oleronwa kaka ne obet ka bende gikoni okang' mar wuon kar ohala no chwado gi magina jong'anyo ne en mana temo reso mwandu ne kaachiel kod customers mage. The windows were smashed while people were having their lunch. What happened was, luckily the owner of the restaurant was inside there. His life was at risk while the life of his customers were a threat, because people were pelting stones and throwing all sorts of crude weapons they had in their possession at that moment. So the owner, Mr. Osman Mahmoud Mohammed, came up and he shot it in the air just to disperse the crowd. But they kept on coming. Katiba inasema tuandamane peacefully. Tuandamane peacefully. Kwa nini mali ya mtu? Huyu bwana ametuajiri sisi. We are almost 75 staffs. Wote wende nyumbani wana kazi itakuwaje? Okoni chenro mar timo nonro mar yango kwan mwandu manege lalo dhi nyime, to kata kamano okoni okten ne shillings milion 18. Moko kuom jotich mane wayudo kanyo koni ne gikawo gi wuoro tim jong'anyono magikoni omiyo gi sani giwito thuolo mag tije. Went into a big loss because his baking machinery, which produces the bakery stuffs, is gone. All his cooking machines and everything which he imported from abroad just went. And it's like his business is going down the drain. Approximately, he approximated, though he wasn't in good situation at that moment, I was asking, up to 18 million. Yeah. Mimi nimepoteza kazi. Sasa niko kazini sasa hivi. Hakuna kazi sasa hivi. Niko nyumbani. So what should I do? What should I do? Niibia mtu? No. Sikuzaliwa mwizi mimi. Nakula jasho yangu. Nimekaa hapa 6 years. 6 years in this kitchen. Na hakuna shida. But yesterday I don't want Masira maket kod mano ne bende ojiwo ko jo ohala e chuny boma ma Nairobi makoni kata bang' loro kuondegi mag ohala jong'anyo ne oturo mokwalo mwandu tandawuoya. Nyalalo simu gi seche, simu nyalalo mawodhi 800,000, almost 9. To seche kod perfumes nyalalo malaro 1,500 kod wiye. Saizi kila kitu imechomeka, kitu imebaki ni kidogo, like vitu tulikuwa tumenunua ni kama za 4,000. Kila kitu yenye tunatumianga, so hizo zimeenda. So saizi asala ni kubeba hii kiti, kuipeleka kuitengeneze na kula over 40. Juu lazima caution ibomolewe upya tena.
Koro nikech mwanduga duto manyalalo gieki, adhi yudo gi kanye Mr. President. Akwayi kuom ng'uono ni mondo iwuog oko, mondo iwuonwa gi nyithindo, mondo wabeduru gi kwe. Magi timore kama kuom jodak Mombasa, to ne oseyo obila kuom rem ka okang' mar rakore gi jogo mane turo dukni, wang'o gache kaachiel kod kwalo jopiny. Na tunasikitika sana hasa kwa mwanabiashara ambaye kwamba mkahawa wake jana ulikuwa ni wenye kuharibiwa na kuporwa na kuharibu mali ya pesa nyingi, na maafisa wa polisi wako wanaangalia. Kwa hakika ni jambo la kusikitisha. Jonjore ikoni tiyo kod thuolo ni mar ng'anyo mamuol e ketho mwandu kaachiel kod kwalo jopiny. Idwane jotend arita oket chenro mowinjore mar neno ni gifwenyogi kendo gikawo negi okang' mowinjore. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Joale chiro ma Kibuye kaunti ma Kisumu to pod ni koda chiedh nade kaluwore gi lweny manyocho muoche chiro no chieng' wuok tich jumani moweyo ka ji 4 owito ngimagi. Mana kaka ripota marwa Millicent Adhiambo lero, joala go yango ni nyaka sani kwe malong'o to pok oduogo e chiro no. Ndalo ariyo tok lweny ne muoche chiro ma Kibuye, masani chalo tend piny owacho mani kod kidieny mar joma siro kod joma kwedo tend chiro no, gino ma kizungu dendo ni position kod opposition leadership. Jola kawuono otemo wuok oko mar dondo. To kata obedo ni gichopo e chiro no kamano mar dondo matin, bang' atamalo 60 margi ne loro nikech lweny kaka ondikore e wenge moko kuomgi. Lwasi mar Kibuye to pod dum lweny magikia ni biro rumo karang'o. Giyango kaka yore ohala medo rochore nikech luoro masani omakogi. Ok ginyal uso malong'o nikech gikia sama ginyalo golo ya puth njiri tienda gima achamo atuoni nikech lweny mapore sa asaya e chiro ma Kibuye. Awa bine chiro ka erigo to ji nigi luoro, iyudo ka ji usa ka ji chungu. Ji ok ni maber. Koro ng'wech pod nyalo wuok sa asaya nikech ji okawo chike e lwetgi, pelni chuore, arunge gore. Waseringo, nyoro to nwaringo ma kata sani kama wuene tienda otur. Awinjo matek. Temuru mondo konyo, watho warumo tok ber. Tie kata wuoyi moro nigi duka malo kanyocha gigoyo magitong'o ma pod ni osuptal. To pod awinjo ni pod gidwarore, nitie kaka pod gilawre iye kae. Ena ng'wech to ng'wech. To kipenjo to onge nikech ng'wech kosea malo to kabiro kachuno ni nyaka ringi. To kende ringo kidhi tikia ni dhi kanyo to gimiwe chieni to okigeni to eto ang' nochik kanye. The problem makelo ng'wejni, laro telo mana dwa nabed jatelo kar konyruok wacha. Bende gole achiel ariyo en bende okelo larruok. Mago gin pesa ariyo maduong' ma jomosebilogi kelo chandruok. Mondo giyud kwe mar dhi nyime kod uso e lwasi makare chiro no, magi e kwayo maduong' ma joala pedho e nyim tend kaunti ma Kisumu. Konywa uru kata katelo ne mawuok e lwet joge te, tubo ubi mondo une muritwa, wan wabiro loko, ok wabiro gore e chiro. Ji okawo chike e lwetgi, koro akwayo ni mondo wayud sirikal manyalo ritowa chiro ka erigo, kata polise manyalo ritowa chiro ka erigo, sama watimo ohala. Osebedo ka onge nikech ji gore pile pile. Koro wakwayo kwe, to kweno wakwaye mana malo from Anyang' Nyong'o ni okamin gi minister ma trade gikel kwe, to katek ahinya to gilor chiro mondi nikech pod onge kwe chiro ka. Mondo halo timre maber, chungna uru gigi mondi kata official moro ai county government otem make gini for 2 weeks. Kapod itimo nonro kata dwe achiel, kato jeleng' ma ok ng'ane ka ng'ane gi an mwalarore cha, kato wadhi wabedo peaceful, kato bang'e management biro follow up to yudo kaminyalo keti according. Nyaka sani poko yang'ore ni jomaundu 4 mane odhi koteno kod lweny ma Kibuye ibiro chwalo e nyim doho karang'o. Nono matut mar ndhiyo achije 12 manodong' pod dhi nyime ka jogo mane owito ngimagi noter kuonde kano ringre, joma ne ohinyore bende pod dhi nyime kod yudo thieth. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kibuye, Kisumu County.
Kabadi biro nywaki e tugo mag sekondari kochakore higa mar 2025 kaka yo mar neno ni tugo no golo jotugo mabeyo manyalo chung' ne Kenya. Tim mar chuo mar kabadi ma Kenya nobedo gi season maber bang' chopo e nus final mar bang' bodho e piny Bangladesh kod loyo e piem mar Africa Kabadi Championship e boma ma Nairobi. Tim no nochiwo kombe mane giloyo ne jatend migawo mar tuke Ababu na Mwamba kendo gikwayo ni kombe no ochwal ne nyaka jatend piny wuon. Tukiwa na championship ya kulipia Indo Arena imekuwa ni expensive. We have Daniel. The first thing you have asked, which we should be able to do right away, is to see how to integrate Kabadi in the school co-curricular ecosystem, so that during the school games, Kabadi can also be a sport. That way, we will spread the game across the country. You will build a formidable talent pipeline coming through all the way from the school ecosystem, all the way to the national level. And so you'll have a continuous flow of talents from schools through to colleges, into clubs, and into the national ecosystem. Solomon Mudhoni jaloch majumane mar bonus mar Shabiki Super Jackpot. Solomon noyudo omenda maromo siling 241,331. Solomon ma en jadak ma Isiolo olero ni nolieko kare duoko mag tuke 13 e kind 15 mag jackpot. Owacho ni ne ok en gadieri ni en jaloch nyaka nochopo gone simu kowuok mana Shabiki wegi. Mimi naitwa Solomon Kamau. Nimetoka Isiolo. Mimi ni fundi wa stima na niko na biashara ya stima hapo Isiolo town. Siku nilipigiwa kitu kama I think saa 1 na kitu hivi na madam, mimi sikumjua lakini akanijulisha anafanya Shabiki, and I was surprised. Huwa mimi nikibeti huwa siangalii unless niona ni congratulations, I don't look at those things, na nikafurahi sana. Hii pesa ambayo nimeshida, mimi ni mtu wa biashara, so watu wa biashara wanakuanga na madeni. Nitaclear madeni zangu na still niongeze stock kidogo. Kwanza nashukuru sana kwa sababu my brother ameweza kuwin. Tumeona ni ukweli Shabiki watu wana win, na kwa sababu amenielezea kuhusu Shabiki hata mimi nitaanza kucheza. Sijakuwa nikicheza lakini nitaanza kwa sababu nimeona mmoja wa wenye najua ameweza kujishidia. Shabiki imenisort. Wadhi yue moro machuo kuduogo to wachako mbake buch jopiny. Welo modhialo sechopo ka Fredrick Okango en jakanyo mar Azimio, Kennedy Ondiek jakanyo mar UDA to gi Alvance Odhiambo jakedne rowere gintiere ka gitemo mondo ogone mbaka ni to ng'anyo ni koro rumo kosoyo mane wabro mbaka mobro go. Senators bende dwaro ni koro jatend piny Kenya oloke ne jotende mag migepe mopogore moko bao oko moko riembi nyaka jatend jo obila bende. Mange mbaka modhi go e buch jopiny. Wanere bang' dak matin. I told my brother kuna kamzee hapa kanakaa kifo na pesa imeshikana. My brother kaniambia speed plus quality mlete Kenya hapa tunaweza hongana tuspidishe harusi ya kuoa asubuhi akufe saa 8. Oh my God. One day he started coughing. Oh, my brother told me, in the addiction world it's just rough. And you got to be rough to survive. Watch this story and more real-life stories exclusively on Citizen Digital. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaweka shilingi 100, kaliwa hiyo 100, nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaweka shilingi 100, kaona napanda yapanda ikafika 500,000.
Nikamusisha msichana wangu mkubwa, nikaniambia dadi, toa hiyo, usiache, toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mahali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza. Avieta ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Haya, bushio pencha koresa aniru kamano kumkitera Mugi TV kaendi wena modial ne koda kaendi Frederick Okango jakanyo mar Azimio, Kennedy Ondiek jakanyo mar UDA to gi Alvans Odhiambo jakedne rowere. Alvans abro chako kodin kechini misebedo kidhi ng'anyo gi tek. Kaka rowere ng'anyo ni koro rumo koso pod odhi mbele. Erokamano Trevor. Awuoro kapod inyalo penjo ni ng'anyo oserumo. Ting'e maber ni chuny ng'anyo koko bagi kiny machunye ma ng'anyo makiny wan gi tije adek koro. Wan gi mokwongo watiegre gi joma sirikal okelo mondo keth ng'anyo. Nyichi neno ka gichako gi jogo Eldoret mokwongo, mano migi arunge ng'ato ka ng'ato. Koro nyo gibiro Nairobi ka, apani kamera nyo mako maber ne social media, kamoko kuomgi no buto City Hall kimi arunge kendo giikore mon gi nyithiwa mobire ng'anyo. Koro ng'anyo makinye en tiegruok gi joaundu mokele gi serikal mokwongo mondo keth ng'anyo. Kato ng'anyo dhi adhiya mbele, kikatiba to yieno ng'anyo karo nwa ng'anyo higni 1000 pod ng'anyo dhi mbele. Koro Trevor, ng'anyo pok orumo. Were gi jomoluore mawacho ni ng'anyo rumo, ng'anyo dhi mbele. Osebed kikwau ni ng'anyo mondo chung nikech jonjore ma koro donjoreno, kendo waseneno ka gige ji kwalo. Udhi timo nang'o mondo mi kikoro kik kuo bende bede iye nikech ng'anyo koro lokore mar jonjore? Ok en gima ber adier ka wawuok nwadhi ng'anyo. Kane wan e studio kata mokwongo, nwakwero gik mang'eny. Mokwongo nwakwero ni molojowa ma kaluo wane sama wang'anyo ok wawang' lam kaka nyowaneno kiwang'o lam Migoricha, especially kar daraja Kamaracha ma kawa city kiwang'o kanyo dhi lokore bugo. Ng'ama wa mawendo moko ng'eyo ka ogore bugo to gore daraja molwar. Ne wawacho kendo kaka inje timore mayarach Kisumo ndalo manyokalo ni koro ket kiti ndara kodo mabe kikalo to koro ijuogi. Ne wawacho ni ok ing'anyo ne jirani, ne wang'anyo ne serikal kod Ruto. Mane wawacho. Koro miyo en tij sirikal rito mwandu ng'ata ng'ata. En tij sirikal rito sama ng'anyo. Sirikal kan mondo rit mwandu ji gi waundu mokel wan magilawa. Ma en ng'wech Trevor makaki donjo no ng'wech. Onge chieng' mane sirikal osemiwa thuolo ne koro usechake uru gi ka, wuothuru nyaka ka, tuduog nyaka ka. Nikech wan gi right mar ng'anyo. Oyieno mar ng'anyo Article 37 wacho hango maler kako ne ubene ng'ato ng'anyo. Mowacho ni petition nyaka watere public office. Public office mora onge Moi Avenue. Public office ni Harambee Avenue kod kwachomo parliament. Mane kama nyatere petition. Koro miyo chik pod oyienwa mar ng'anyo. To kendo chik wacho ni police en mana notify the police to tije en kowa. Okay. Koro kanyo usegol jolweny ni be uwuok oko kaka Duale ne osegolo jolweny e tok chik mokwongo nokwongo golo gi kaka chik pok oyie. Koka giduogo kalo chik. Jolweny go tiji rito waundu moting'o arungegi mokelgi to polisi tij konyo nyithindo mathindo mang'anyo ne haki. Okay. Okango koro sani sirikal ni kamoro miluongo ni dholulo mona kere keke. Nikech jong'anyo dhi mbele, lweny bende jomaundu bende odonjo iye kanyo. Sani koro senators nosewacho nyaka ni jatend obila men Jafeth Koome onego koro gwe tao. Ang'o ma koro nyaka timre sani nikech rawere teri winjo ka wacho ni pod gin gidhi mane ng'anyo. Erokamano Mbija. Mokwongo nyaka wapenjre ang'o miyo rowere gi ng'anyo. Rowere gi ng'anyo nikech gionge tich.
Rowere gi ng'anyo nikech gionge pesa madhi skul. Rowere gi ng'anyo nikech gionge dak maber, piny pek turogi. Mane miyo gi ng'anyo. To kane gichako ng'anyo ne giwacho ni ging'anyo nikech chik mar omenda ma gana 2024 ne rach ahinya to nokelo osuru mane hinyogi ahinya. To kane ging'anyo, kineno Ombija, ng'anyo mokwongo ne en ng'anyo mamuol. Waneno nyithindo matindo mang'anyo, rowere matindo mang'anyo mayom, gionge giketh gi ng'ato, giwuoyo mana kendgi, giriwore. To ng'anyo no dhi okethore. Ng'anyo ni kane dhi mbele to jowaundu no dhi odonje iye. Gibiro to koro gichako kelo koko mondo mi gi discredit ng'anyo mar roweregi. Mondo sirikal one ni ng'anyo ni nitiere jomoko maketho, makwalo, mamuko udeji, mawang'o. Emomiyo ng'anyo ni koro sirikal ni akere keke. Gikia ni gidil gi jo ng'anyo maroweregi koso gidil gi jowaundu makwalo gik moko gi. To an abiro nyisi Ombija, ng'anyo chik owacho ni ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mar ng'anyo, mar chokruok, mar ng'anyo, mar ting'o oboke e weche modwa ni mondo losi to tere public office moro amora. Ratiro no ondik e oboke miluongo ni Katiba Article 37. To iwacho ni sami ng'anyo, ting'anyo kiok iting'o sila moro amora. Ne waneno Eldoret ka ji oting'o ludhe dongo. Ne waneno CBD ka ji oting'o ludhe dongo. Ne waneno joma nigi bunde. Ne waneno joma nigi pala. Tiende ni ng'anyo ni koro ok en ng'anyo mar katiba midwaro cha. En ng'anyo mopogore. Tipenjo penjo maber. Sirikal koro ni akere ke gitim ang'o? An kipenja to roweregi giwacho ni ng'anyo gidhi go mbele. To kane ging'anyo, ne ging'anyo nikech finance bill. To Ruto nogo bade piny. Owacho ni en koro finance bill nowerego, oduoko kucho, kire oko, mondo luongo gi ni gibi girom. To Ombija, roweregi onge jatendgi. Roweregi onge party. Roweregi onge chama. Roweregi onge group. Gina mofas, gichalo amoeba. Gin kama gikia kata kuma gintie. Koro gin gichokore. Tiende ni romo kodgi biro bedo matek. Ruto ok nyal romo gi roweregi. To nowacho kendo ni onyalo romo kodgi e mbui ka, X-Space. To in kiromo kodgi X-Space gin milion madhi ma 10. X-Space kacha. Kinyiso gi ni anada timo kama. Ng'ama ibiro romo go mar follow up onge. Tiende ni romo cha ok no kony gimoro amora. An kapacha gima sirikal onego tim. Sirikal onge gima onego tim. Sirikal gima timore sani piny pek turo jo Kenya. Sirikal nyaka ng'ini ka piny pek turo Kenya. Apart from golo chiko omenda cha. Sirikal nyaka koro ng'ini to austerity measure ni kanye. Cabinet winjo koro joge mawacho Duale gi iluongo ni Bonica Alwali Cheriot gini wacho ni duoguru cabinet cha from G22 nyaka 14. Pesa moko miwuotho go oya bala gi duoguru oko mibadhi golu oko e kari roweregi biro we ng'anyo nikech ratiro margi mar ng'anyo to bonitie. An kendo kipenja tabiro koni ni Ruto nigi ting' mapek ahinya. Ting' ma en go sani en ni gimoro amora motimo roweregi biro ng'iyo ni to gima owacho ni tere kaka konyowa. Koro nyaka ng'e ni oketo weche e yo makare mabiro konyo roweregi mondi. To gik moko modwa fomo ni kia national multisectoral kia nang'oka forum ok bi konyo nikech waseneno gik moko mang'eny maripode koro sani ni gi dust. Gima wadwa neno e piny ka maber mabiro konyowa en niya nyaka o show goodwill. Goodwill tiende ni gik ma ji dwaro ka te nyaka otim mondi kata kapok oromo gi roweregi. Wewe nyane ni Ken wacho nang'o. Ken koro ang'o ma sirikal koro nyaka tim sani nikech senators ne wuoyo kawuono giwacho ni kaber to jotend migepe mogo onego gwe tao, jatend obila onego gwe tao. To ji penjo ni to koro ang'o ma nyaka jatend piny Kenya tim sani mondo kwe oduoge piny ka. Rowere to winjo ka wacho ni pod gin gidhi mane ng'anyo. Erokamano Trevor, iwinjo ka okango otieko ka wacho ni roweregi eki onge gi jatendgi, roweregi eki onge gi riwruokgi, roweregi en amorphous body. Nyiso ni roweregi onge kata gi petition ma ginyalo tero kama giwacho ni to public office. Ne gionge gi petition moro amora mane dene yawne gi gate ni koro teruru, gionge gi gimoro amora mane gitero kamoro amora. Achako kamano ka wacho niya, namba 1 katiba mar Kenya oyienegi article 37 mondo mi gi ng'any kendo giter dwaro gi kamoro mage ma gidware.
To nyaka ging'e ni e katiba achiel no article 209 be moyiene sirikal mondo oketgi mondo gichul osuru. To bende nyaka ging'e ni katiba achiel no e article 40 emoketo sirikal mondo ensure ni wan gi gimiluongo ni socio economic rights. To gin right to property. Then kidhi article 43 oketo ni right ni sirikal ema nigi duty mar ensuring ni jowa nigi pi maler, nigi health maler, nigi education maber, nigi udi makare magitimo, magidakie kendo magitiyogo. Article 40 oketo ni duty sirikal mondo rit property mar ji te. Ng'ama go hande kamoro amora nigi ratiro mondo mi sirikal orit gigegi. Sama jo ng'anyo odhi ng'anyo ka giwacho ni gin gi article 37 to wuon ohala bende rito hande under article 40 nyiso ni ji dhi gore ka. An gima adwa wacho mondo jo thurwa ong'e. Namba 1, katiba ni ne waloso kendo nwamiyore kendwa kaka oganda ni mondo ritwa kendo terwa mbele e yorgo mar rito mwanduwa mar gikeni mar sirikal, to kendo kaka sirikandwa onego riembe, to kendo kaka owinjo wayud dongruok marwa. Jowa miluongo ni Gen Z, an Gen Z ni wang'ie ka winje, an ne pok awinje ga mokwongo. Gen Z ni ka nasome maber wacho ni en ng'at man ochak nyuol 1998 kata 1997 nyaka 2012 wuoyi ni Gen Z king'e buta ka inene ko chalo Gen Z. Ok ne mung'eyo ji manonyuol kata mana ng'at manonyuol higa kata mana ng'at manonyuol higa mar 2000 sani koro jegni 24. Koro 22 wuora ni okalo higa 30. Kani neno kiwacho Gen Z, an kata sama ne jo media odhi wuoyo gi president State House, na expect journalists ma Gen Z ema nodhi. Tiyudo ni onge Gen Z ma journalist. Awro wacho ni niya, katiba mar Kenya wacho ni ng'ama nyalo bedo president e Kenya en higa 35. Ng'ama qualify mondo bende nyalo nominate kaka president e higa 28. Ja higa 22 ok nyal decide ne sirikal kaka run affairs. Ginyalo chiwo pachgi kaka ne gichiwo. Adwa wacho kama. President nyocho chiko ite ka Gen Z nyocho wuoyo manyocha gi ng'anyo ma giwacho ni wadwaro ni finance bill ni mondo we. President notimo kaka gidwaro. Joma koro donjo mang'anyo sani ok Gen Z. Joma koro ng'anyo gin jok mosebedo ka ng'anyo pile, jo Azimio mosebedo ka ng'anyo pile, ma osebedo ka ketho gige ji pile, mosebedo ka ng'anyo kwalo mwandu ji pile, ema koro duogo koro ng'anyo. Gen Z nosewacho, makata wuoyi mo ok Gen Z mineno wuoyi ni, mama ja Azimio. Jo Gen Z nosewacho ni wan sani waseweyo nikech joma koro donjo gi jokuoge, wan ok wan jokuoge. Nikech king'iyo sura mag jok manyocha odhi ofamia parliament, joka nyocha oko in their early 20s, nikech Gen Z nyaka bed early 20s, hata nyaka bed ma jahiga 25 kadok piny. Gen Z maduong' mogik en jahigni 27. Gen Z maduong' mogik en jahiga 25, kete kata 27. Moro manodhi wuoyo e parliament mane oting'o message, eneno ko ja 20 gadi, ma ja 40 gi wiye. Awacho ni niya, nyaneno picha Gen Z mane ng'anyo Kisumo kama oting'o MCA miluongo ni Adwicha, ma ja Gen Z. Anyisi koro gino ne Obungo Wich mane ng'anyo Kisumo koting'ore gasiaga ma ja Gen Z. Nitiere gik moko ma nyaka to wawuondre wawache uru. Ka nyithindo kanyocho chiwo pachgi, president nowinjogi, finance bill nosewe. Ng'anyo ma koro dhi mbele en marang'o. Joma koro dwaro ni president must go, koro gino kango gini matelo no bayo, koro gidwaro manyo wrong way ma gidwaro right of reply. Nikech ni neno nyoro ka Azimio leadership no wuok golo press statement. Ana expect ni kane secretary general gi jakom wuoyo, na expect ne gidhi nyiso joka kani mondo wabedo gi tolerance. President no se drop finance bill. Gin koka gichako pako nyithindogo jokuogi. In fact jok ma koro ne gipako ok jokuogi, ok nyithindo ka. Jok ma lut king'eno Mombasa okango just Mombasa ne en kuogi wang'o geche ji madhi mbele. Jok modonjo momuomo parliament, momuko parliament. Jomodhi mowang'o office mar chief justice. Jomodhi mowang'o city hall. Jomodhi mowang'o gik mang'eny manokethore ka. Idwa luongi ni Gen Z. Okay. Yena just 1 minute. Awacho niya. Wan kaka oganda piny pek ne jite usuru kata anachulo. President nosewacho no usuru weyo.
The only problem okango gini be nyaka nyisu jowa ni service delivery dhi bedo interfered with kidogo nikech nitiere usuru mane idwaro ka wuok kuom finance bill no ma ok gino gima duong' ni corruption to gi wastages ipenjo Alvance ka endie nikech kaka rowere ang'o makoro gidwaro sa ang'o makoro ging'anyo Alvance nitie ka we oduoki jatelo sirikal kare yieng sirikal pidhi maber aneno kibiro kidenyo to bikoni wan gima wacho Trevor ma wan go gadier ni Gen Zs gin Kenyans kende millennials manyalo bedo ni koro antie gin Kenyans kende gina joma nochako gini ji hinyore te onge Kenya mar Gen Zs onge Kenya mar millennials onge Kenya mar generation X Kenya ni oriwa te to sometimes mzungu wacho ni gimoro kochaki mar revolution inspire jomoko matmanade madonje kake no wachako maandamano no wachake kanyakala achiel under collective solidarity wanyalo ngore ni Gen Zs but the borderline mar maandamano ni enojende the word enojende roere en roere ke onge ngama ne dhi kacha mani onge ngama no chungo wakiri maandamano ni in je 27 kal in je 30 dokocha ng'ato ka ng'ato nowuok nikech gima noneno e shida mar Kenya to koro kaka wamedo dhi mbele gi maandamano president nowacho en manowacho gi dhok wan ok wacho bang' mano noduogo wuoyo gotieno nikech ng'eni jo UDA gi gima giwacho gotieno adier sama koro giyieng' ma giwuoyo gotieno ma koro giluongo nyaka jo Kenya ni criminals ma gigolo nyaka jolweny mondo bed ni go Al-Shabaab gore gi ng'a gini mon koro bi mondo go nyithindo magi giki nyalo yie gima giwacho gokinyi ok di yie apa ni sewinjo giwacho maber ni Ruto riambo seche te ogol jechie sani koro ang'o modwaro koro miyo sani ok di gima wadwaro wasewinjo gima ker osewacho to ker pok otimo gik manowacho te ker gichwacho maber ni sani koro yie ni odwa punguza odwa duoko piny kwan mar ministers osetimo mano bosetimo mano njo wacho maber odhi duoko nengo mar ngima piny nowacho maber nodhi duoko piny boseduoko ker njo wacho ni watigi katiba e yore mag kata wabunge kata deputy ne mar ariyo nowacho ni kik wapunish MPs mano otimo yes but watigi the constitutional means mantie be osefom IABC bose constitute ABC mondo wakoro jowa manogoy hapana no wacho adier bose chako that initiative mondo ware call joka jomo miyo pesa machalo jobondo machalo ochanda gini ka bose timo mano bose timo wapenjo Alvance ni ka wacho maber ni gik mano wacho te osetimo mana achiel mongiso ne drop the finance bill modong ma yie makelo chandruok momiyo koro nobedo ga aichlach mondo kelno finance bill madiyo jopiny ma kaka inyalo timo ngeni pok otim okang'o koro sani ang'o makoro nyaka jatend piny ikwayo jatend piny mondo tim ang'o nikech kane wach ng'anyo ne nochako to ne gichako ni reject finance bill nobedo rejected koro sani gidwaro nang'o iwinjo awinjo kaka Ken Ondiek wuoyo Ken Ondiek ni oyieng' koro ng'ok e tiendwa magng'e ni jo UDA moyieng' mang'ok e tiendwa kiwinjo kaka owuoyo en mong'eyo Gen Z en mong'eyo joma Ken when kiyieng' koro ngiso jotend koro iwinjo Ken we ng'ok e tiend ji kiyieng' to dhi nindi Ken en ja UDA ma nigi agoko Kenya ka ok odwaro agoko jatendi nosego bade piny owacho ni en finance bill ni to koro winjo wach orowere gi wach osewacho to finance bill ni ok shida gi kende gin gi shida mamoko ma giwacho ombija wanyisi e katiba mar Kenya ka article 55 wacho ni ya sirikal nigi ratiro mar jiwo ojendegi miyogi tiegruok to gi somo miyogi weche mag social and economic and political kendo geng'ogi mondo kik gidonje gik moko maricho machalo yedhe machalo drugs mano ema gima Gen Z ywaga ahinya to namba 2 Gen Z wacho niya nitiere mibadhi
ka gineno kaka Ken Giri wuotho gi sude ma ing'iewo siling 600. Ken Giri rwako belt ma milion 10. Ken riembo mtoka mar milion 30. Ken wuotho gi wuoche ming'iewo mana cho Clarkson. Wuoche ma 55,000. Mago agoko minyiso ich achaya inyiso ni wan go unuonge go unyonowa. Emo mineno ka Ken ng'oke mesa ka. Ken okwanya yieni moni ng'oke mesa. Namba 2. Gima nyaka Ker Ruto tim sani nikech Ken to wacho ni koro ni jo ng'anyo masani gin Azimio. Kani neno jok moket faces gi gine wang'e gi e gaset. Akeni Ken nong'e nadi mago jo Azimio. Mane muko supermarket. Kori winjo wan wang'iyo gi weche propaganda mar jo UDA. Ka gimoro osego jatende osego bade piny owacho ni yawa biuru wawuo wan jo Azimio no wacho kawuono watimo mos ahinya ne joma ne polisi onego watimo mos ahinya ne joma ne gigi olal gi joma wundu watimo mos ahinya ne joma ne hospital ma polisi ogo bunde to gima wadwaro kwe Kenya ka to kapok wadhi e kwe nyaka rais shogi miluongo ni goodwill tiende niya isegolo finance bill mano kare Mheshimiwa Ruto. Namba 2 nyaka koro ing'e ni to ang'o ma ditim mondo mi jo paro mar jo kanyo no oganda piny mondo bed kodi. Namba 1 nyaka osingne ji ni odhi dil gi weche mibadhi. Joge marwako bet mar milion 8 ka okongi ni weuru mitokni mar milion 70 ka weuru. Cabinet chik wacho ni nyaka bed nyalo bedo minimum 14 kata maximum 22. Oduoke piny mondo jopiny wane ni otemo. Namba 2 nitiere wastages ma ji wuotho ji nie ndege first class koni Ken Giri nie ndege Mombasa Eldoret gidhi koni gik modwa timogo timuru KICC ka timuru Kenya School of Government weuru dhi Mombasa uketho pesa oganda. Namba 3 okel IEBC nikech sani jopiny igi owangi wajumbe moko to giwacho niya mondo mi waluongi warikol gisetamore tiyo tich. Article 94 wacho niya mjumbe nyaka winj wach japiny to dhi oloso wachno e bunge kucho. To wajumbe gi notamore. Wajumbe mag Ken Giri 204 manokuongo go kura second birija nowacho ni gin ogidwaro wach winjo jopiny. Katieko giwacho ni gin gidwaro timo gima jatendgi wacho. Jatendgi kane odhi kucho to koria gin jopiny odagi pod gipamo. Ka jatendgi wacho ni palur pod gipamo. Gin joma onge winjo. Emo mi wanyiso ni weuru ng'ok ng'omera. Ken, achiel kuom weche mosebedo ka wuok kawuono mowuok e bunge kawuono senators otemo chiwo yo ma jatend piny nyalo miyo kwe duogo. Giwacho ni jotend migepe moko mondo riembi, jatend obila bende mondo riembi. Mano be nyalo bedo yo manyalo kelo kwe dala ka koso mano be pod ok bi kelo kwe. Anawacho ni wadwa teba Kenya wadhi gimiluongo ni democratic society. Kama iriembo gimiluongo ni katiba mane wandiko 2010 ma wamiyore kendwa. Rule of law manyiso ni teko mar chike kaka tiyo e yorgo mar rito sirikal dwaro ni Kenya iriembo kaluwore gi rule of law. Senate ging'e maber gima gitimogo mago e koko because onge kama Senate nie gi teko mar nyiso president number mar members mag executive. Mano rule number 1. Senate onge gi power machal kamano. Mano inji katiba wane mane wandiko onge kama nondike katiba ni senators nyalo nyiso president ni ministers owinjo bedadi. Mar 2 onge kama parliament decide ne president ni ministers owinjo bedadi. Mano onge karo kango ng'eyo weche chike. Gima duong' madwa wacho ni IEBC mage wacho kani president ok ema loso IEBC. IEBC iloso under principle mano keti maluongo ni IPPG. Ok en gimi bukra buka en interparties. Ka ne president otemo kelo IEBC ne okango gi team ne o reject. Giwacho ni mano ok gidwa. Dong mane kama ne gino ketho gra. Okay, winjwan. Kara sama wacho nini? Kara na bill mar public participation. Ngenji ne wacho wach public participation. Cheral Gay no se kelo bill mar public participation. Gine mana gi reject, onge ng'ama notamore. Gin tich gi rejecting anything ma president okay, magamendo okay. Implement. No, not we cannot take it. Abro duoko ji adi. No,
No. Bwana, kudwa kelo No, nadko rikota okuipenjo. Bi uwe nadko rikota. I'm reporting on gimi wacho senators ne wacho ka be nyalo kelo kuwe piny ka. Senators gima senators wacho nyalo kelo kuwe. In ke kinyirwa dhi bakiri dhi ba. Ibiro yama ka badio jony onge gimo. What I'm telling you is this, Trevor. Giwacho two things. And the two things concerns Goemaris. Ares near IEBC president does not constitute. President also proposed names. They rejected. Ariambo gozawa chadia Trevor. They rejected. Number two. Watch mare Senate. Senate kata wan wawinjore mesani. Onge gi power manyiso president number mare executive members mowinjo tim. President kanyocha nigi media personalities ka State House. Negi penje to nowacho ni give me a time so that onya yudo thuolo mondo one action to take. Action mano kao mokuongo en mar rejecting finance bill. It is just a week. Okonya bedo ni wan gi president ma joma nosedongi dwa chuno ni president otim gik moko kama. President is a president of the Republic of Kenya. To ere kaka koro ng'anyo ni rumo ka gik ma ji te wacho bedo matek. Ere kaka kwe duogo nang'o mane pinje mapiny. Kwe nyalo duogo mana ka ji te owinjore gadieri. President nowacho ni an willing bi uru mondo awinj wachu. Gine ma giwacho ni article 37 oyienegi ni jok man gi petition tero ne president. To ere ng'ama dhi wuoyo gi president? No, to donge gi yogi. Mae lweny mantie ka. Gimi winjo ni ng'anyo ni. No onge gi structure. Woini obiro to kata dango wach ni koro en leader ma Jesus orang riembe program. Mano nosewacho ni ok. Koro ng'ato nigi paro mare. Ng'ata mosewacho ni leader ma Jesus iriembo program. Jo Jesus ke be machako riembo. So Jesus ke gin jok ma onge gi leadership, gionge gi structure, but paro mane gin go to en paro mawinjore niya. Finance bill ne pek. Mano is true. Nyocha wan kodi kaka yalo ka wacho no winjo wacho kusuru. But ka president no chiko ite, ok wach ni wabunge jo mohuo, ni no wach ni go uru yes, gigo yes. Joka go yes because political parties democracy. Wacho niya political party makata na magi magazi miyo no mana nikech no wach negi no no. Magi be no no winji joma no bogo no do winji joma no bogo no do gudu ariya. Protect me from heckler. Nikech donge gi wacho no chanda gi Karoli gi ngane no go no koro idhi riembgi. Tiende niya according to Gimbe ngama no go no is against them. Idwa ni jo UDA to no go yes to give no winjo go yes. Man is being double standard. Okay. Gima dwa wacho ni en this. President mar Kenya en William Samoei Ruto. Ka ng'ato nitie gi design gi dwaro mar riembo president kata golo president. To gi wacho ni gidwa timo kudita to wawinji mondo mikoro military deal kod nikech gima notimore mar attacking parliament macha is a coup. Macha is attempted coup in any republic. Koro ka ng'ato wacho gimomiyo jo military no tere state Endara, because they attempted the sovereignty and sanctity of power of the government. Okay. Kidimi wango parliament. Wango parliament, what does that mean? Koro kuedugo nango aduogo wach mar kuwe. Wati ko ng'anyo nango. Iwacho niya, expressway obedo marach nikech position mare withe parliament. Tiende ni ki attempt something manye nyithindo ka gi joko timo attempt parliament is treason. Mana dieri ma kata ko kango ni ok dwa yie to kata gine made gibede State House de giluonge ni treason. Onge nying machielo madine giluonge go mopogore gi mano. Gima dhi kelo kwe Kenya ka. Namba 1. Nyaka okungo yie ni problems ma wan go kaka Kenya ok en mar William Ruto. Problems mosebedo go kaka mar corruption, William Ruto ok emane nitie sama ne Goldenberg timore. William Ruto no ok nitie sama ne Kimunya must go. William Ruto ne ok nitie sama ne kwalo pesa mar everything last year up to sama ne Uhuru tieko. Koro corruption nyaka wabed gi national dialogue. Ema president no wacho niya biuru mondo awinj wach maungo mondo wawinj kaka wanyalo timo joma tindo gi wuo, jo kanisa mondo wuo, jo activists mamoko ka mondo wuo, jo mosekalo X Gen X ka wuoni mosore Gen Z gi bedo wuo. Millennial. Koro winjo ni chalo X. Alvan. Koro sani ang'o manyalo kelo kwe. Nikech ntiere weche mang'eny mowuok. Ang'o manyalo miyo rowere koro. Trevor kapok wacho gima nyalo kelo kwe. Litna zaidi ni kare wanyalo bedo gi joma kene gidak kene gi Kenya ni gi ndege mang'eny gionge Kenya. Gin gisiko gidhi mana gin joma dhi wuo. Ngine Trevor sama wuoyo chama mar UDA. Gima wacho sama wuweni. Wawuoyo ka ji tho osiptal. Wawuoyo ka ji tho osiptal Trevor nikech kapok aduoki nang'o madhi mbele. Ni wawuoyo ka ji tho osiptal nikech
kata inspector mag NHIF mondo dhi ong'i kata remittance mag deduction mag NHIF mae private sector kadhi koni ok tim. Wauwe sirikal mawacho ni tich ma ginyalo yudonwa en dhi luoko sianda ji Amerika gi luoko ni ji sendi Saudi Arabia. To sama wauwe ni to wainde gi joma moko to biro ka nikech chiko e nono timo tije ma jo Kenya nyalo timo. Ok ni tich onge Kenya. Tich ni e Kenya. Ji edimo yawo kata hospital kata ga kanka kata impishaka. To omo Indians from India who are foreigners timiyo work permit to timo tich ma nyithiwa timo. Wan gi shida sani nikech nyithiwa makoro oloko nyingine waundogi. Kama gidage onge. Kindiki nodhi mumuko utegi te. Nomuko utegi Mathare, nomuko utegi Mukuru kwa Ruben, Mukuru kwa Njenga, Dandora, Korogosho, gionge ot. Ginindo in shift. Sama uwe ni ye budho kama jatale ye budho kaka ni yidu UAE tai. Gikuti mebeche tek. Kote emo mina no kaji yoka nyone. So kote yoka nyalo kwanga. Nyalo kwanga. Kori sama protect me. Sama wan gi chandruok mapin ni gi chandruok. Ni ngato ni de shift. Minu ne mokuongo uwugo dhi luok ni ji lao koka imbi duogi luokri. Sama ni nyithiwa ne oyudo tich mar kazi kwa vijana. Kabwana ni nodonjo gangenge mare ni no magi kazi kwa vijana. Nyithino giti. Ne ngato nyalo tiyo kata gimoro matin to timo nade to yudo kaka nyalo chulo kata gimoro du. Mano no magi. Ka nyithiwa ne nyuol gi konyruok nyaka en yios mar mi ji pads te. Ka ni itero gi hospital mar konyruok ne nitie Linda Mama. Linda Mama no be ne gitimo nade? Gikaw gigolo. Koro siasa mar jogi en siasa mar mecho en siasa mar nyocha Alvas nyo ringo gi reject finance bill. Wewe tieki nyo ringo gi reject finance bill. Koro kinyo ringo gango. Wan ok ni kinyo ringo gango. Chieng' mano wacho wan finance bill. Mo chako wacho gik monyalo be notimo. Mo chako wacho ni biro romo kodwa. En kusieko to dono romo kodwa X. Adwa nyisi nyakach kumae jimo kumae masimu kata mana credit manyongo simu nyithino onge nyithino re mapiko mapier gi opare pia nyithino di mana X modhi wuok gi X to X no odhi duoko penyo mana ji adi wacha lidi da udu anu ruto apegi maber Kenya gi yude gi nedi modhi duoko X awacha ni yude te jatelo mane midhi wuogo ema wacho ngene gi jo UDA gi serikal wacho no ngeji te nyo giselando lingane uselando nge jo manyo finance ne gi ngenga mapango gini ne gi nge jo ma bet gini ere ka kota nge jo mata ne gini ere ka kota nge jo mata di pimuja okay wewe nyano ka wacho na ma buch jo piny to ka en buch jo piny nyaka wanyis jo piny adieri nitie gik moko ma Ken wacho ka to gima Alvin wacho ma yiego en ni ojende gi nigi chandruok mopogore opogore gima ni luongo ni finance bill 2024 cha emano moke koro gin gi lite chunygi ka koro gigolo gi ka mos mama giko ni tim kama to aduok nani awinjo ka Ken wacho ni senators kani neno e od bura ma senate UDA senators Boni Alwale Aaron Cheriot Kianga emane owacho ginyiso jatendgi Maruto ni tim kama duoka gine cabinet nyaka for tim kama okazi miyo koro Kento wacho ni senate onge role mar nyiso president adwa ni mondo mi puonjwa matin kik chula ma mi mana matin kaw kalam gi karatas senate atikuna de wacho ni gi participate in oversight of state officer. President is a state officer king article 261 and state officer to oversight and no ni otimo tije no nango emo miyo kas president otimo gimoro marach to senate nyalo gole iwinja koro Ken ka obugi kala ndiki we ngicho magina kama ndiki nambariyo iwinjo ka Ken wacho ni okentij president mondo oket IBC kane jo piny owuok oko mokelo pachgi mowacho ne gin gidwa neno IBC majite nitie kane gino dhie bunge UDA Azimio Independent noriwo lwet mowacho ni one bill ni wabro kale sani nitie bill miluongo ni IBC Amendment Bill 2024 ni e desk mar president kacha ang'o mono president
mondo ket koke mondo wachak gimiluongo ni IBC selection panel. Ka ndalo 90 rumo to wan gi IBC commission mondo joma dwa golo jobungegi, joma chalo Chanda osiepna Karoli gini, ka jogi wacho ni gino gidwargi to ginyalo dhi ratiro gi chik wacho ni gimomiyo kwadwar en kama kama, watero petition na IBC to ko oyudore to giwuok. Mane gima Ken ok dwa wacho nikech oyieng' ong'ok mogik. Iwinjo ka jok midwa riembegi owacho ni idwa riembegi nikech ne gi vote yes. Mano ok adieri. Gima timore makende en ni kami king'iyo Election Act nitiere gik moko adek minyalo mi riemb mbunge. Namba 1 en leadership and integrity. Molo ahinya responsibility of leadership, Article 73. Mawacho niya, kaja mbunge kata jatelo ok promote gimiluongo ni public confidence, ok promote public respect and trust of the people. To jogo nyalo wacho ni wan jatendwa ni ne wayiere wagole. To gima nyiso ni no gi promote public respect. Ka jopiny no wacho ni wan ok wadwar finance bill, wan ema ne wayieri, itiyonwa, tini dhi go yes nang'o to gidwa ni gono. Okay. Wewe winja Ken wacho ni do winjo gima senators no wacho. Wewe winja ne gima wewe winja bada kama tindo ngine mi wacho ni do winjo gima senators wacho. Winja ne gima ne giwacho. Mana machuok. Wewe winja ne winji ne mondi gima senators ne wacho mondi. Dissolve cabinet reconstituted. Mr. President, disband officers outside the constitution, including CAS, including Prime Cabinet Secretary. It is not in the Constitution of Kenya. Mr. Speaker, including officers of First Ladies, including, Mr. Speaker, advisors. If advisors are useful, then what David Lee is doing is not advice, is misadvice. Let them go home. There are other people, Kenyans, who can do the same job effectively and efficiently. Futa wakasi. Sack them. The other day you heard about fertilizers. That man is still in office. Cooking oil. The CS is still in office. Samson Cherargei oyango ni jopiny gi thuolo mar tero ng'ur margi e od bura kendo seyo obila kuom ne rem e miyo jong'anyo chenro maber mar chwalo ng'ur margi e kinde ng'anyo. Mr. Speaker, we acknowledge as a house and I'd wish to go on record about this, that this is an indictment of us as a leadership in this country. And I want to assure the Gen Z and any other Kenyan, Mr. Speaker, Parliament is a public place. If there were proper organization, they would have accessed Parliament. Many Kenyans access Parliament. I want to put this straight, Mr. Speaker. Under Article 126(1) of the Constitution of Kenya, Mr. Speaker, Parliament can sit anywhere. Ken. Dongi yie ni tiere. Wewe winji ne monde Ken. Penjo niya. Be inyalo yie ni tiere oledhi moro manie sirikal ma ok ber. Ka wachomo wach tir to wachome kako wache. Okay. Wacho ka ni senators no wacho ni mondo duok ministers piny. Iwinjo kanyo Chief Administrative Secretary en ng'ama nani? Yes, okay, minister. Prime Cabinet Secretary en ng'ama nani? Prime Cabinet okay, minister. Which is unconstitutional. Ministers gen 22 wacho ni wacho ministers oko wacho Prime Cabinet. Adwane duok gima jogo wacho. Kenya kwanza uwo mono. Yie ni moro manie sirikal. Ma onego ng'adi. Alwale nja NC. Mano Kenya kwanza. That's your coalition. Ingeni kiko wuodre ka etadiera ongewa. Wacho ka emo mi akwani mondo player ne kama ne MC gine senators mag UDO wacho ni mondo duok ministers piny. Ni mane gidwa ket kalwale nitie. Ne giwacho. Iwinjo ko ket ka. Kada cher yot roke. Ana penjo ni wabiro keto ni. Ken penjo ni ya be yie nitiere oledhi moro manie sirikal monego ng'adi. Oledhi anoka account president. What I'm saying to win dongi ni kanyo ineno. Chairman ma UDO mabe. We oduoke.
biro ka nudwa go ga koko and then uwacho maber and usebedo play onge kama senator moro amoro wache kanyo ni mondo duok ministers piny gima ne itemo wacho ni mondo ng'ad gima jogo ne temo wacho neno ka nitiere lady moro ma nyaka duoke piny gima jogo temo wacho ni budget mar sirikal ni malo ahinya onego ng'ade mapiny mabe samoro we akuongo ng'isi gimoro achiel kata mana Edwin Sifuna men senator mar Nairobi ka nowacho ni enicho miye mtoka oyudo ka en gi siling 377,000 377 mar ng'at achiel ema owacho ni mondo duoke ema kora penji ni imbe kaka nga jayudi mochung bineno ni nitiere lady moro e sirikal ka monego duok piny oseng'ere ni the media in Kenya ok report correctly jo Azimio gi opposition gi ok report correctly koro sama gin ji ariyo nyaka wuo longer time and longer time mando wacho is this okonya wacho no lady ni e sirikal yet sirikal is a creation of the people jowa mano emano gone gi kura oketo gi kanyo ana penjo momiyo gino bedo play ni nyisa kama senators no wacho ni mondo ministers oduoki from 22 to 14 okango wacho ka prime cabinet secretary to has been contentious mano waonge gi issue then ingena luale go nango tena constitution wewe otigi ani ngenia ka idwani wuo taweni wuo kitieko tiga ma ndi bura ma jite go mbaka onge maana kage iruto ye wangu kazi lungu jine criminal tiga gimi wacho yudo ka gima giwacho makaka wa miriambo tupu koro the next thing as a country kikipar ni wanto kanidi go suru to ne ok de henyawa but the main thing mawate wa agree ma president no se agree number 1 ochiko ite winjo jo Kenya kano chiko ite mondo winjo nyithindo gi kijende kama ne wuoyo no se weyo finance bill number 2 sirikal nyaka bed run ok ng'ato nyabede opposition to nyiso the government kako run their affairs to be the government nyoto tamo gi koyombgi e kura we must first of all agree on that kama to believe ni pok no yombgi e kura to githoge Supreme Court had made a ruling gima duong' madwa wacho ka enia jo piny nigi pek to pek ma jo piny nigo ok en gima ne today president and the budget kineno budget mane wacho ma 4.2 trillion kata 3.9 trillion 1.3 trillion ne dhi chulo loans ma are due magin loans ma president William Ruto no kokopa gin loans mano kaw endalo kango gini gi handshake government and that's the truth ka jo Kenya do winja diet to winja diet 1.3 trillion e budget mimi choko suru ni dhi chulgo loan makarata ni president ka ok oyudo 70 something billion mo winjo yudo finance bill nyaka koro many sources moko manyiso ni ata nyaka ko loan machielo mondo mi ochul loan mar 1.3 trillion sama fine government bende bedo ran gima giwacho mawinjore any wastages e government giwacho ka ni wan wayie an onge misara machame sirikal ana Kenya ma is very honest imbe yie ni ntiere wastage pesa don't miketho e sirikal ka to giwacho ni chopa winji kata gin magin opposition dongiringo gi chopa ani mapenjo mayot ken yie ni ntiere pesa miketho e sirikal ka nitiere everywhere makata institution mutie ka ya ken ano ga penji Royal Media penji ni yie ni ntiere pesa miketho e sirikal kare wacho ni jo siasa tek kiringi gi chopa yie ni ntiere pesa wajane for example wastage management penjo mayot nyanga muni duoko ken iwinja penjo mayot penjo mayot imbi yie ni ntiere pesa miketho e sirikal seni sani wacho ni kata jo Kenya mosetiyo matek moloso pesa gi kaka ana ja ohala karingo gi gari mo wacho no karwako kodani en mar ano gi winja ma sirikal koro gima otie gi daga tie awacho ni niya ka wastage ni sirikal president no se wacho no deal with that okinya wacho ne president today kinyi dwano deal kode president nyaka decide kata ka ne shuffling mudwaro no obiro bedo done under consultation president will decide to shuffle today mano da dia shuffle today wewe nyane le advance wacha nango sakoro mayo wa advance daka mokare oti gimati maraka Trevor ni nitie njama kod style mar jo Kenya kwanza enena go koko gitungi kama magidhi gilali nikech gima jogero mogik Trevor en Kenya Revenue Authority gima jogi ok dwar mogik en duol magore ni mibadhi ok dwa mano kabisa kane wachako office kane okel katiba manyien nopogo office DPP kod office Attorney General mon DPP obed independent
tij DPP sani nyaka ne yiere en bede gokinyi kong'iyo ni chik mane minyalo loki mondo we obado, chik mane minyalo loki mondo we ng'ane, chik mane minyalo loki mondo we ng'ane. Onge ng'ama igone mibadhi. Pesa mowacho ni onge mar deficit ni, ma pesa molale mibadhi te. Sama wawuoye maken wuoye manjanyore malich en kuma wae wuon. Sirikal moro Uhuru makoro to adwa clear the air ni ano ka jazimio. Mano nyaka nyisi maber. Ano ka jazimio kuma na go kore kia. Ene mosewacho ni ok en. Jatenda. Koro sain dam mane dino konyo jowa kata piyo wetero. Ni e budget ro e budget. Ndara mane amiro ni kakalo muwa ni ka biro nyaka mamboleo. Ni e budget kusonge budget. Mago ne giwete. Kwa biro jatende ma jamriambo kaen no biro nyaka Kabonyo moya officially kake no yawe macho lokore nam tenda nyaka zaidi onge miriambe mile kwadhi mbele miriambo mar jogen gimo setamo wang kwaduge wach mar gas no wacho na nge gas no wacho ni gas pesa di gas no wacho ni mia di no wacho na gas mane mal pa jogo pero okanga koro igone ken tedo gi yien we winjano kangoja Ombija winjiro kangoja Ombija ingeni jafwambo kendi se wuotho Kenya ka ingegi iripoti gi pile ing'eyo ka ken riambo ti ing'eyo ok inyal mana nyise lakini ken to riambo kendo jogi ma otit mach gima nyisi gima Ken owacho mayiego Ken owacho ni sirikal is a creation of the people. Tiende ni jopiny ema loso sirikal. Gigo kura to wacho ni ma ng'ama wadwaro. Ka jopiny ema noketou to giwacho ni koro wuogi ang'o mabiro ng'oknwa. Jopiny no osewacho ni jopiny no osewacho ni ne wamiyo time. Yes. Jopiny no osewacho Ken ni wamiyo time mondo mi utinwa tich otamo. Jopiny no osewacho ni wamiyo mandate mondo mi watich roweregi tich otamo. Jopiny no osewacho ni wamiyo time mondo mama mboga mano wacho ni ugole tie yanka ukere grocery tich otamo. Boda yud Uber tich otamo. Ken biro kata wacho ni eno kotine sirikal. Ken en advisor mar UDA. Ichule gi pesa sirikal moya UDA. To nyiso wakani ok jati sirikal. Ken we ng'oknwa. Namba 2, owacho kacha ni en okoneno ja senator mar UDA mano wacho gimoro amora. Cabinet secretary is a cabinet secretary. To no wacho gi kalwale moyier gi UDA. To wacho ni gol gigo oko okonjo piny. To Ken biro ng'okani no wachango. Namba 3, an ka wacho ni katieko Ombija. Roweregi ng'anyo to gi ng'anyo. Gin gi ratiro mar ng'anyo. Wan kaka Azimio, anta an Azimio matene. Wan kaka Azimio ne wawacho gin gi ratiro mar ng'anyo to gionge ratiro mar tiyo gi gik magalagala kelo tulo mano gionge go. Ema mi odwa neno ng'anyo moyiere ng'anyo mayom mano to wayiego. Namba 3 katieko. Ombija mabu jopiny adwa nung'i Ken ni malong'o. Ken e chunye mahie ong'eyo ni we piny pek. Ong'eyo kata en mafuta kokete Mercedes ne mar milion 30 no. Ong'eyo ni embe piny pek ture. Owe biro ka to konwa ni gik moko dhi maber. Owe nyiswa ni loan nol kan. Kano ka Eurobond. Jalup jatend Uhuru nen jatendi. Iwinjo? Masani en sirikal. Koro nyiswa ni sani ni koro un gi ting mapek. Ken wachulo loan ni koro deficit 3 billion nyakodho wall. No wacho ku campaign Ken ni okubu wolo kendo. Ola budonje gitu wanje mango. Pesa mutiyogo ikwano. Iwinjo? Koro wan gimo wacho kaka jopiny. To kaka Azimio. Time uru gimoro miluongo ni goodwill. Wang'eyo ni tich otamo. To nyise uru jopiny ya. Un gi muolo. Unyalo konyo weche moko. Nyaka rute makelo. Emomiyo wakwero. En men giteto didi mar Kenya. Koro ung'iru mos. Gima no wuok mar were jokelo ni. Gima ne were jokelo ni. Obwogo u. To kobwogo u nyaka udhi uru mos. Ore uru. Ken ore uru. Saurumo. Koro amiyo ng'ato dak achiel mar tieko. Ewi bed mos Ken. Ng'ato dak achiel mar tieko. Wach ni mogik Ken. Wachako kodi. En wach mogik. Chako ni miriambo ke nyaka verify. En wach mogik Ken. Dak achiel. Wabedi justice. Isemi 2 minutes, isemi ine chako. Ene mo chako, Iketo sani dak achiel watieki. Gini ambe ndika kecheka ka enjok ni ane mayiero dak achiel tieki piyo Ken. Raticha no nyaka yo. Riamboa.
Namba achiel, inya paro ni wuoyi ni miyo mokwongo, then imiyo kama. Ke ni ketho saa, wacho mogi. Kuna kedo manera ticha magibe gikedo nini? Hii wacho na Namba jaduong'. achiel, sirikal obedo oyier gi jopiny kendo wane gimiluongo ni Republican Democracy kama iyiero after 5 years. Ka gifeel ni gimiyo president tich, to president okotimo tich mowinjo gitim, wan gi saa mibiro wilie leadership. Waonge gi recall clause mar president e Kenya ka. MP magi wacho no be recall gi. Gite ging'eyo ni MP nyalo bedo recalled over a particular period of time. Then sama giwacho ni wabunge mag UDA ogoyo yes, to gibende ne gidwa ni wabunge gi obed mofuwo ogo no, to wabunge gi modagi bedo mofuwo ogo yes, gidwa riembo. Mano nyisi ni kata gine magine power, de gidwa ni wabunge gi ogo yes, kendo moko ka dodwa nogo no. Mani luongo ni political party democracy. To kene ochande jo ODM gone yan. Weka no tieki, ngato tieko mare. Kata nogo no kata yes, mano wachu ko enja ODM bu wachu, an gima ng'eyo ni wabunge no decide a parliament. Finally, ano ka wacho ni piny yot. Eningene samo kango siko marane wang'o. Tiende ni ong'eyo ni tie kamiyieng'e, teno odwa siko kamidenye. Siga kamidenye kuro, we thago jok mayieng'. In ki amua ni bedi kamodenyo, bida kamodenyo kuro, we thago wajo mayieng'. Ero kamano. Ka waduto ne wago kura, to president noseketo finance bill, finance bill ne dhi bedo mapek. To president osegole. En ang'o kendo, okoro giwa nikech ok wanyal bedo gi corrections magidwaro gi kawaonge gi president. Sama ogol president kaka giparo no, to wadhi bedo gi gimiluongo ni military state. Military state kata na rights magineno ging'anyo gogi cannot be in a military state. Sama weyo ma military obiro mokawe kaka wacho nikech uno wacho ni mondo Ruto must go. Kosedhi, to what next? Wuotha bar mukia ni samodhi, what next ni? Samodhi, ma Ruto must go, let me inform you. Okango will not tell you. Ni sama president is not in state house, wadhi bedo gi military state. Nikech manu se rule out, parliament nyiso ni speaker is not there. Sama se rule out all other arms of government, the government will go home and then military will come. Sama military obiro, onge freedom of speech, onge freedom of expression, okenya andamana ne ng'ato, military biro rodhi properly. Koro gima nyaka wawinjre, ni wabeduru gi president obed kacha, oseluongo jowa mondo dhi obed piny, ka uonge gi organization ma leadership, to uwachi, mondo uwachi ni Azimio dhi obed piny, gi Kenya Kwanza to winj wach jo youths mane Azimio, to winj wach ma youths ma Kenya Kwanza, to kel gi mesa, to wani nariko report no wacho gik. Koro wa vijana kibo wacho ma, wacha Manoler, Alvance daika chiel kwa luro. Wacho ni mogike nang'o. Trevor, wan kata ken wachang'o kodo wachang'o maora dhi yudo wang'e. To ka nwachako maandamano mondo winjwa. Nosewinjo achiel, pok uwinjo te. Wabiro andamana nyaka winji te. Gima wakwake en sama waandamana, we ukelo nwa yudhe morwako arungu, ma unu mukelo, ka dudugo loko ni kia yudho tema. Koro dwa loko gini, ni kia obed mana. Ma wachne mogik otieki. Ma wachne mogik otieki. Daka mari achiel chegni rumo. An mana nusu. Wan gi chik mon polis nyagarito. Alvance chik mari. Alvance chik mari. Koro polis nyagarito. Koro gima wacho ni, right be mo an go. Wan gi right under Article 35 mar information. Ni nyaka nyiswa ni gowi misiko wa uketwa go ni gowi ni en gowi mar pesa di. To en manyaka karang'o. En gowi milok to sechula di. To dong' adi. To nokae kuom ng'a. Nomiwa nyaka bando ka. Nomiwa nyaka bando manono kamo Araja. Gilal gi bande nam. Osemiwa gik moko te gilal go. Enena mbaka mang'eny gidhi aloro. Gin ka gidhi aloro. Gin gidhi aloro ka giriembo Mercedes Benz. Ka girwako koti mabech gi tek. Gin giwinjo maber. Wakwayo Trevor. Wotieki daka mare rumo. Daka mare rumo. Daka dose rumo. Wadwa poko rumo. Trevor. Oitafia koda. Ken we otieki. Iwinjo Trevor. Trevor otieki Ken. Ken asini. Ang na lor microphone uro te otieki piyo piyo. Trevor. Kenya mwadwaro. En Kenya mangan karo nigi nafas manyalo dongo kaka gidongo. Kaka in Trevor wang'eyi ni ng'ama ne nigi lwete mana manamba
mosomo mobire kamne wigi rieko ni momedo tich meingo. Okwadwa Kenya masani jonyuol chango pesa mondo bi ochula soya kaka nyathino ndik skul. Okwadwa Kenya makisame bwogo ni JSS ni oginyande ko JSS. Jopuonj no ndiki serikende mosekalo nyaka nende. Wadwa ni serikal o confirm JSS. To wach mar kawo form mar employment ma jopuonj ne gipoge lier ne ka nigo kura Kenya kwanza kogedo. Wan wadagi mibadhi. Okango. Iwinjo Ombija taya. Rowere oseng'anyo, ging'iso giketo reasons momiyo ging'anyo, giwacho ni gin gibiro dhi ng'anyo. An gima mondo anyiso rowere kung'anyo, ng'anyuro yo mamuol kaluwore gi chik mar Article 37. Namba 2, Ken owacho ka ni onge recall clause mar president. Adona puonj kendo. Article 144, 145, impeachment is a recall clause. Tiende ni rais inyalo gol e yo mar chik e parliament. Koro iwinjo, wabunge ka jopiny nyalo golo. Rais jopiny nyalo golo. Namba 3, achaya ingeni achaya Ken we Okango tiek mare we osewacho maber ni timore parliament osewacho winje mondi osewacho kamano iwinjo anta onge ndara osewacho anta onge ndara we mondi Okango tiek we Okango iwinjo Mbija Okango tiek makori wange jo UDA gin jo koko no kotieko odhi kocha koro katieko wan gima wang'eyo nitiere weche ma jopiny dwaro we Okango tiek weche ma jopiny mondo olosi to kade Ken gilange winjo to de gikawo nafas mowuok makende ni mondo gikonyre giresre nyaka giwinj weche jopiny owacho Ombija katieko niya weche mibadhi okwadwar pesa migole kanisa $20,000 to misachi to siling 700,000 pesa migole juma ka juma $8,000,000 to misachi siling 500,000 i pesa no igolo kanye biashara mitimo be wakia to in pesa nigolo kanye jopiny wacho ni mago sunga inyisowa ing'oke tiendwa ni in go wanoonge go. Namba 2, wastages. Waneno ka gin gidho ndege pile gidhi Mombasa gidhi Nakuru ini gidhi e conference gigo timuru ka sevuru pesa. Namba 3, IEBC wang'eyo UDA dwaro IEBC, Azimio dwaro IEBC, rowere gi dwaro IEBC. IEBC is a constitutional commission tieni nyako bedie kane jo Senate osetieko gi bill no parliament otieko gi bill no to bill nie pesa president sign bill no obed chik mondo wayud IEBC. Koro ng'ata man gi ratiro mar golo mbungere nyalo golo mbungere to katieko mogik. Ken anada ori ang'eni advisor mar UDA iwacho ni in coordinator ang'eni in advisor. Ken dikon jow ni jopiny ting pek turogi weuru ng'oknwa pundo ol ojende gi sama ging'anyo no ging'anyo nikech gionge tich ging'anyo nikech gionge chiemo ging'anyo nikech gionge pesa mar chulo osiptal ging'anyo nikech giol to ka giol to wacho ni sewinjo erokamano Philip koro neg microphone meg jogi te wasetieko buch jopiny erokamano ahinya Frederick Okango jakanyo Azimio Kennedy Ondiek jakanyo UDA Alvance Odhiambo jaked rowere erokamano kuom biro e buch jopiny mane kamwalore chenro no Philip Lorgino Philip erokamano